To koro koro ma gimendiko ne okwach kich nikech ang'eni kawuono nudhi odadho gi jo okwach kich wan to ok dang' owach adier ni Abala ema ne ni kanyo to in mano giming'iso okwach kich. Mano gima nyiso okwach kich but mago gigo manotimre en owuon bende ne en kanyo en owuon. Kawuono owacho ne jofwambo gi keyo ni yiero ma South Game nodhi marach mabe gidhi e doho. Wachni be miyi kibaji moro amora ka gidhi e dung kaka ng'ama dongere luongo ni independent. ODM kanyo ane mana yombe nomination manokadho gi kura 1,000 jalup na nen gi kura 587 manen Geoffrey Jafeth Goganyo kanoluwe gi Morris Nikwanga mano yudo 300 gi gimoro mane bang'e en makendo nomiyo tiko mar ODM. Koro kane lure ni weche ne pek game to seche be nodong' matin mar ng'ato dhi e independent nawacho ni ka japiny ni koda gadier ni nogona ombulu Bayombo pod ene ma pod obro taya Bayombo kendo e yiero mabiro. To gima nyaku ng'e ni jo ODM go duto te mago e odwa ma mano be e kuma adhi dhiye bang' dweche moko adek. ODM kanyo e chama mamiyo luor Nyanza ka tabende an achiel kuom gi ma kata yiero manokadho kanochung yiero marwa kaka jo South Game nachung motegno gi party mabe natiyo gi gika duto te kakedo ne party makata ni chung ma